Mari wacha kawuono wang'iyo weche mag pur mag ochele nyakora mogi gwenge ma Nyanza. En pur ma ji goyo mbaka kendo jopur mathoth ni kod geno mar donje kendo yude yuto. En bende penjo mantiere ahinya kuom jopur ni to kothe yudo kanye, chiro ni kanye. Mae penjo modani mondo wapenji jachung' mar AFA biro donjo ka bang' thuolo machuok kendo nodiyore kamoro kaluwore kod weche mag ofis to osewacho ni entiere yo kendo biro kodonjo ka wabiro penjo ni chiro ni kanye, gin konyruok mage ma japur nyaka ng'e ni obiro yudo ka odonje pur ma kama. Adonde winjane pach jo Kisumu ma gin jopur mag ochele ma Kisumu mondo winjane to gin to giwacho nang'o. Eka bang'e to adhi ir Walter Dum en director mochung'ne weche mag pur e kaunti ma Kisumu mondo en biro nyiso ni gik ma jopur wacho ko gin gik madieri to ere kaka gikonyore kodgi e jiwo kata yudo duoko ne jopur ma kamago. Winjane paro mowuok kuom jopur ma Kisumu. Ginyingega iluonga ni Steve Tuju, an jakom mar expansion scheme iluongo ni Okana expansion area under Aero irrigation scheme. Pok wa exploit kaka winjore ke sani kwa wuoyo tiyudo ka mchele pod aoko mang'eny kendo mchele mantie Kenya thin, mano nyiso ni pok wa exploit pur mar mchele kaka nyalore. To wan gi puothe makoketi teko kod county governments mantie Kaluo kod sirikal mamalo to wanyalo bedo kod chiemo maber kendo pur michele nyalo bedo purno man kod ndadhu manyalo konyo mana kaka gwenge mamoko embrace pur mamoko. Gisani onge kech pod watiyo gi kothe machon machalo AR kata AYAR kod mbegu moko ma ok nyal kelo yuto maber ne jopur. Gima kos ma en ni empowerment ok jopur onge gi access mar yudo pesa. Koro yudo ka gitiyo mana gi old method, gitiyo mana gi kothe moko manyachon mok nyal kelo ne gi yuto maber. Omiyo the modern way of agriculture pok jopur mag mchele embrace. Kaluwore jopur mchele osebedo kojwang' gi kod county government, ojwang' kod sirikal mamalo. Koro yudo ka brokers from Waganda ema biro to kawo mchele ni, sama kawe brokers gi yudo access to farmers nikech farmers onge gi pesa. David Odeny, awuok e scheme mar Kanyanjega. Mano pok otimore nikech kuonde ma jopur dwa dhi ole pesa no endo mondi jopur pod onge kod thuolo mar chope. Nimar yudo loans nitiere gik moko achiel ariyo adek midhi dwar kuom japur, to mago eko jopur pod onge go. Nitiere gik manyaka iketi kaka security, koro mano endo kionge go tiende ni ok inyal yudo loan. They are very important because sani endi ok inyal tiyo gi lweti. Ikawo japur eka achiel iketo joma dwa time gi lwedo, ok purre, odhi kawi pesa mang'eny. Koro katinga nitiere to it reduces the cost nikech otime dakika matin kata okawo siling 6,000 e pur. Rice mills waonge go e Nyanza kaendi kata in our area kaendi. Moro wan go Ahero to en mar an individual. Wadwaro mar government